Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Mana kamano nyakora mga juang kamora mora mitire katulu makende ma ruwa kie chendro ma Chuny Onagi TV mabeno lunga chani dondo nagi katilo makongo tuwa katulu makende maguro kamano madunga ya nyane bongo nyakalaga nyasach polo gipinj mami watulu machalo koda kamandi manu wachok warum kendo kwa gombaka nyakora mga juang tetulu machalo koda kamandi wanaka chel kod migusi Michael Atito mabende na chel kacha kwa mjogo mabende korona weche wagumaka siasa nepa wakacha mabende ondiko nyakora mga juang na jotelo mupo guru wan koda kande kudunyiso to chalo nade chutho to pauno mar siasa wadhigo mbaka weche mabende notimore Homa Bay County manono kano wanakacha gilweny mopogore kin linda mwananchi mabende nolumo kacha county no Homa Bay penjo maduong' ni to bende joluogore kendgi limbe malinda mwananchi ne en rakruok kinda
two term kod one term koso nen lweny manopangi koso nen lweny machalo krom ga jwang mamo wan kodi kandi odiochieng' ma kawuono mondo wago mbaka wan kande kachiel kod migosi Michael Atito ma bende en kacha wuod luo ma sebede kacha pauno ma siasa kendo bende timo kacha nonro achiel ariyo adek wan kode kandi ono ote magi Facebook page mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, wiki kwil ma subscribe YouTube channel mar Chuny Onagi TV. Tarik en tarik 21 dwe mar aboro higa 2026 kama te chenro en an Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan wachoko chenro machalo koda kama ndie Michael Atito. Yes, Steve. Omuga irio nade? Ario maber. Yes. Intiere Chuny Onagi TV warwaki kende telono mar ariyo kin wendo ka. Yes, okan wendo nabiro mamar ariyo. Mamar ariyo. Wachaka inachaka dugi chien kech machan wan gi ilongo ne panel odiochieng' ma kawuono damiyi mondo iyangre na ne Chuny Onagi TV ni to Michael Atito en wuod kanye? Michael Atito en wuod Seme Kaila. Ma awuok kamoro ni Seme Kaila Bursiala. Seme Kaila Bursiala. Kisumu County, Seme Sub County. Yes. Wachako ga gi ngero ma kawuono en ni jodongo nobedo piny atieng'o manogo ngero gi nitiyo godo ka puonjo dhowa kendo ne miyo oganda luone dak maber. Ngero ma kawuono en ni lwedo achiel ok to nyuogo. Lwedo achiel kata lith lwedo achiel ok to nyuogo. Lernwa ngero no. Oka ber ngech ahinya. Nikech lakini lith lwedo ing'eyo donge? Lith lwedo ang'eyo. Yes. Nyuogo bende ing'eyo? Nyuogo ang'eyo. Toyo be ing'eyo? Yes. Koro lith lwedo achiel ok to nyuogo. Onyalo bedo ngero ma yatek ahinya. Yeah, but tema. Kang'eye. Ok ing'eye? Yeah, but aparo na asewinjo such kind of thing. Yeah. Erokamano, wada chaka chenro mabende thuon wach maduong' en mabende wadago mbaka en gino mabende samoro notimore kacha Homa Bay, chutho to limbe no mar Linda Mwananchi mano dhi timore kacha Homa Bay. Gino manotimore oganda mathoth osewuoye, ji osegolo pachgi kone gi kone, kata wambe kaka Chuny Onagi TV nwadhi mwakawo dho ji Kisumu kandi, nitie jok mana wacho kone, nitie jok mana wacho kone. In kaka wuod lumo bende Seme, gino manotimore Homa Bay County inyalo wacho nang'o? Ing'eni Steve, Homa Bay, gima notimre Homa Bay ok en gima, it was not an event of that day only. Ok en gima notimre mana chieng'no. En gima jo Linda Mwananchi nopango dhi Homa Bay, negilando, negigolo ratiba, then negien jogegi, then nitie gik mabende negitimo. So ok en event manotimre on that day. But on gima notimre Homa Bay, abiro keto blame mang'eny ne police. And akiani because inyalo paro ni wang'e mang'eny, it is because wadak e mta. Wan jo mta wawuotho manyata ka wawuotho, Kisumu ka wawuotho. So jok mabende pango gigi be gin wan gi jok mabet kodgi, wuotho kodgi. So en ni bende police ne nigi information makare. Ne gin go. Kechi joka pango dhi Homa Bay, tiwinjo ka babu gi ni threaten ji from Nairobi. Ni wadhi biro Homa Bay kanyo, kendo mond liete dhi dong kanyo, kendo you are preparing for a war. And one institutions ma ng'iyo mano. Dak ne gichungo rally ma Homa Bay. The big question, dak no chung rally ma Homa Bay. Because gik ma wacho giteto none. Leaders no biro oko and koro kidok e siasa mar yilene ni in other words ni achaya ming'arach. Kechi James Orengo dhi Homa Bay for almost 1 month or 2 months. Kapok Linda Mwananchi obiro Homa Bay. But oringo be Homa Bay kanyo ka gimotiyo kochung' to oyanyo Gladys Wanga. Kochieo to oyanyo Gladys Wanga. Kochieng' to yanye nini mare. I county ni.
kendo wuok Siaya to dhi adhi oyanyo gavana ma Homabay kendo ayenje ma kata in Steve chieng' moro ku hoste to nego u repeat those clips mondo one gik manowacho mondo owacho ni in such kind of leadership en be ko provide what does he expect from the other end, because ingeni dhano be ige wan dhano kaka iwang' Steve kaka iyaw nyaka kaka ineno iwang' mitonyuogo mipenjo kaka ng'ato be nya wang' matok gimoro ne. So each one no escalate into now gik mineno Homabay. And now that is real politics. And kik gimoro aneno ka ji dwa wacho ni Steve Gino ken mokwongo. Do you know ni Olkalau nogo ji bunde rally mar Linda Mwananchi? Do you know ni Olkalau nolawo Mongatana kaka campaign gi UDA? Mutoge cheki. So gik more experience Homabay, it is not new. And expect them more time makoro wadhi kechwane siasa. En time mar siasa. And interest. Gima nyaka jopiny ng'e. Ang'o miyo gino tundo manyaka koro jigore. When it reaches political season, wadhi election year, wadhi election calendar, idhi yier jotelo. Jotelo gitelo nang'o Steve? Dong'ine monego gipenja in ba penjie. Jotelo gi wadhi yiero jotelo matelo ne ang'o? Piny. Gidhi telo ne our resources. Jotelo mwayiero, they have a say on the resources ma Kenya raise in terms of taxes. And they have access and control on determining gik ma digero e piny. So that is why the people are struggling over resources. That's it. Dhano laro resources mar piny. To mama penji ni to lweny mar Homabay cha, was it planned kosen ninen ikruok mabende samoro jo Homabay nen godo kacha mondo mi otam jogi kik donj Homabay County? Steve, siasa ma Kaluo sani duong' sana kendo wan to otachwa. An kaka Tito otacha because one, an blogger mar, an blogger and a blog na serikal. Okay, ne blog ne just because nigi ndika no. It is en gima because of gima Ruto temo. Ema na choose that side. And if because of he has done this and I can see this and I will do all this my blog. Kejandi kuga tonge ngachulaga. Nandiko ga ndika kata 2022 nandiko ga mkata ma Jakom chungi Ruto. Nandiko ga. So and because of gik manotimo. So on Homabay macha en gima I can tell you it was planned because we could see movement of vehicles from this side, Kennedy Homabay, even as early as before 16th. And nitie yawuot wa kimano wa Kisumu kamungi dong neno kaka luma somo list. Dong ndalo moko Steve babu be no somo list moro Nairobi kucha. Makata wan nying wano bedo mention. In fact, no struggle to mention what was I would doing at that moment. Giro so no time pimo ni an role na nena ngok no yudo. No struggle nyaka explain. So kawuono be nitie list makaluma no so. Now check on that list and penji jogo. Penja ne ng'ata ma work from that end. Penji gi ni jogo ni wadhi not in Homabay. To Tito Homabay ng'ata okene there. Kenya dong there's democracies for movement. But Kenya is kata in sane nyalo wuok mondo dhi Homabay. Kata sane intiere Homabay. Kata mana Kisumu ka. En richo ka ng'ato dhi Homabay. Then koro watim niya. Ji ng'ato ka ng'ato Kenya yeni more movement. No yene ng'ato ka ng'ato dhi Homabay. Now let us analyze the events manotimre Homabay. Then wangi the profiling. Police timo profiling. Police nigi profile mar ng'ato ka ng'ato. Maja Kenya kaja Kenya. Wapenje ne. Jolinda Mwananchi nobiro Kisumu ka. To ne gichagi dhi Homabay. But encounter mane gido Kisese ne gido ka encounter but no ok na olicha enya ka mane Homabay otimore cha. Comparison no chalo nada ngo. Tine ni Homabay no dinne gito jo Kisumu no kodino ne gikosa Kisumu te democracy no moingo Homabay ka bende ni godo kocha. Steve.
aparo ni kata Babu Gorengo gini, they are just being confused. Gin joma, or maybe joma support gi, kata un jo nonro, jo fuambo, joma sani koro nyiso oganda gik matimre. Kik wawuondre. Gima notimre Homa Bay, notimre in 2022 here. Kondele ka. Koso wiye wi. An be kik wawuondre. President Uhuru Kenyatta kane rule, ok no campaign Kisumu ka, both in 2017 and 2013. Ok no nyono campaign Kisumu ka. By that time to constitution matini ne onge. Atito. Joma nodhi Homa Bay ka koso ne gin jo Uganda. Koso ne gin jo Tanzania. Koro watim niya, ji osedhi Homa Bay. Penjo ma ad penje na niya. Instance ma tulo manowuok cha. Ang'o mane nyalo kele? Was it a war that was prepared? Jine bire battlefield koso ang'o mane timore ka? Dong ineno ko mak Nissan Sareyo gi Noah. Akene Noah Kenny Buxi. Mtokni be wang kacha ma rach kabisa. Jibo thoe. We gimo wang Homa Bay. Poda nyisi yon gik mane timre. A night to kiny ji dhi Homa Bay. Dong aneno ka jo DCI gi jo polisi gi post geche momak otieno gi crude weapons. Jogo ne gin jomage. Ng'ama nopango gi? Be ng'ama nopango gi tich osemaki? Because ng'ama nopango gi nong'e gima notimre Homa Bay. Ng'ama nopango joka ketero Homa Bay. Imako jomoko on preparation. Then kiny gik moko dhi otimre magalagala. So where do you start your investigation? Jogi, you must do a total thorough checking e simbegi. Yud ni command gi ne ng'ama nopango gi ne ema nopango lweny ma Homa Bay. It is as simple as such. Nitie characters mar politician magi pango lweny among themselves, then gimuoch to giblame go jomoko. Mano pok iwinjo. Manyiso ni ma bende serikal ne nyalo plot mondo mi ogol jomoko gidhi gi market to giwach ni joka mokelo gi. No, dong no maki ji. Dong mano mekono be nyalo bedo plotted. Steve, omaki ji e petrol station. Petrol station te nigi CCTV. Koro wawuono facts. It means ni kata jo petrol station noseneno joka for so long. To gin jomo ting'o weapons. So alarm was just raised from that petrol station. So ka jogo nomak gi weapons. Kapok idhi ni ng'ato pango, can we investigate ni joma nomagi ni gin jomage to jomage manopango gi tich? And crude weapons man giting'o ka, could it be ni samoko ema nosedonjo Homa Bay manomiyo ji nonege ji to nochuo ji gi pala? So that is where you start your investigation. Keche imako jogi kawuono, then next day kanyo mi check investigation. So results still, we are waiting those results from the police. Wang'eno gik moketho Homa Bay ka nyaka hotel mano to Homa Bay, kanisa mar Adwen, conference magi kacha ben ne gidhi gikethe gik moko. Makata jomage manoketho. Giweng'o mag geche. Kanitie sama chaos moro amora osewuok kamoro amora Steve. Koro question mabiro ga ni machalo ng'ano ketho koro. An asedhi e maandamano mag jakom mang'eny. Ngeni anyisi ni asebedo ka wacho to maybe ji ok ong'eyo background no. Asebedo ka adhi e maandamano ma 207 mass action. Adhi e maandamano mar IBC must go 2016. Adhi e maandamano mar 2017. Koro Uhuru gi nokwalowa. Makoro ginego Musando to wadhi election to kwalo wacha. So samane chaos osemuoch miwinjo ga ni everything timre. In fact kata nyaka joma ni winjo mana ka seche moko ni in kanyo tin winjo ni looting no timre ka ting'eni in kanyo to kinen, because ng'ato ka ng'ato koro at that moment ng'ato ka ng'ato timo mare. Ng'ato ka ng'ato nigi gimo kele gino. Koro ji mang'eny be nitie gik manyotero gi Homa Bay. Nitie joma nodhi e rally, nitie be joma nodhi for specific things gin maging'eyo. So gigo kosemuoch ka tulo muoch kuma ji ng'enye. Dhano moingo kata na 5,000 kata 2 kende Steve, kata sani koketwa ot. Dhano 500 to tulo wuoch ma ng'ato ka ng'ato ringo timo magani biro wuoro. Nitie ng'ama bende dhi we ringo ka en time mana simb ng'ato ema nodhi gara katino.
And mane dhano kiseriwo. So mane end result mar gino. But truth be said, and I think it is high time when the koro serikal investigate both sides. And un bende kaka joma host jogi. Uromo kodgi to nyisgi mondo ginyiswa adier. Or it is in record. Ni joka noting'o gechegi gi feri. Kadhi Homa Bay. Geche moko nokalo gi feri kadhi Homa Bay koting'o weapons. And you go within the police sources, you will get it. So jogo ne gin jomage, and geche go ne gin jomage. Orengo gini nyaka come out gibabu gini mondo ginyis joluo the truth. What are they really up for? Kalonzo sani biro luo Nyanza ka. Wait and see ng'adhi go record. Or is it war between Luos? No, okelnwa lweny moro kae mowuok kamoro. Ng'amo kelo To winjo lweny. kaka Lumo wacho very clear ni on that day, on Saturday, on 15th, Chopper nowuok gi pesa Nairobi. Cash in 100 million. Mol Oland Korengo. Modogo gol pesa cha Korengo dala. Mokel Kisumu gi mtokni. Winjo gima nyocho Kaluma wacho. Mano kende will tell you then it means ni kara wago lweny mok marwa. Some jomoko are being funded to cause mayhem and war and to keto jaluo ka ng'ama rach kabisa. Nitie video moro adwa To kane Kaluma wacho ni jo Linda Mwananchi joga winjo ni gin e waka. Wuguru dho manyo tel kote magenenda mondo magol gi oko. Because Ka gibiro kato kaluru kodgi. Because there was information ni they were coming for war. Adwa wacho ni gimoro stay. You must prepare yourself when you hear somebody saying gik mane babu wacho. Kiwinjo gik ma Koro jomage mano dwaro mondo odhi ogol jogi gin ojende ma Homa Bay. Yudhe mag Homa Bay. Okujende en ni if you fail ni nitie ng'at maninde otendi. To ok ing'ewe about ne to donjo gi bege mabe okugo search. You should raise an alarm. Then wap block tomotok. Kawesi mikanyi gochi ni babu mundipenje ni mama moto manyocho tuomgi gari cha notuomo. How do you make ereka kipango rally? Mobilizer ni ga chutuom. Mobilizer ni. Binge mobilizer. Steve, do you know a mobilizer? A mobilizer is the one ma organize event no entirely. Ene mong'eyo ni ji donjo sadi, ene mong'eyo ni rally onego tim kanye, ene mong'eyo nango nyako bed facilitated, and gino onego bed investigated. Was it ni mama no ne okochul pesa? No tuome gi gari. Was it a normal accident? Itemo wacho ni mama no ne en mobilizer mar Linda Mwananchi. Yes. Mok ne jadak ma Homa Bay. Dongo en jadak ma Homa Bay. To in that event ne en gi role mano play ne the babu team. And one just here. So we have been involved in mobilizing. So we know how much is it. So could it be ni mama no noti one jomoko and the okne gidwa chule? Police nyaka investigate and wachaku encourage your leadership mondo ket CCTVs in our towns. Atito. Iwacho gimoro ka miyo mano tho Homa Bay ni. Itemo wacho ni no mobilize ne Linda Mwananchi. To owito ngimane ka koro dhi dai pesane. Awacho ni accident no should be investigated. Steve, what Ere crowd kachi nyalo dhi to en gi namba jogi. Ang'o mane? Dono kamano en anyisi ni anav bina mobilizer. Wa mobilizer ga tuwa bedo ga event no wan gi jogo. Kech nonro wacho ni miyo no ne gari notuomo ka nodhi ng'iyo owande. Kaka nawe marach ko winjo ni ji osemonjo kanyo. Mano is a fabrication. And I want to it should be investigated. Why is this yours not fabrication? But facts are there. Mama Mio no participate in organizing that event. Homa Bay. Yes.
Steve, you know, sama kuro So koro okay. Munda wuok kae, anyisi ni I'm in politics. To ere kaka inya nego jo ng'ati? To ka pesa nodwaro use. What if it is 5 million? We have characters of leaders must be investigated, and you know. We have leaders, my people say to some of them were their friends. And you have seen people have come and say about these things. So why can we not investigate that one? Not yonenga. In that event, nyaka be investigated. Not yonenga. Serikal nyaka check that form. Not yonenga. Namano to drego in that day. Jomagi mano wuoge simu, mano pangi tich. Koro manyiso ni thone bende nyalo wuok ne jok ma bende iri jok mane linda ground. Kech no kagidwa jo linda wananchi. Koro samoro joge nene notuome gi mtoka mane mar convoy mar the same team. And it is said ni notuome gi mtoka mar jotelo. Mabe manondike. Negi tuome tok negi chung. Ite issues. Egiro mabino. Ma serikal must investigate. Ati to wami thuolo nikech chal ing'e maleng' mewa ma samoro japiny kia. Ing'eni siasa, wan gi jo siasa wang'eri nyaka gi jo Nairobi. Ma ido ka gimoro timre Nairobi to in gi actual and accurate time of events. Because gin associates. Ineno gicha live, no ng'ato be brief ni bwana ineno ka. Kamina ni wacho bwana ma ng'a timre ni, ka gima timre ka en magi. Because we have friends. Jikore kaneno Abdi. Jike Abdi, an Abdi no se vrogawa. Kwa dege Moses Kuria. Giri Homa Bay. Ka Governor Gladys Wanga irwako kaka ja kom mar ODM. Wan bo adonjo gi Moses Kuria. Kwa adonjo kachacha, gin be ging'e ni Moses Kuria en minister, gidwa pesa. Giliere gari. Koro wanyiso gini no. Wan be wanjo Kisumu, kunya Embaras jatendo. En wo. Njua moko nochuo nyagi pala. Gigi ok gin wendo. Gigi ok kore ka timre. En mana ni tinde nitie lony ni malo mar information. Kore ng'e ni tinde ka ji winjo gi to ji buok. Ji neno gik mopondo. Gigi osebedo ka timre. In 1990s, Karailo biro timo rally ka. Postground. Oile ne en meya. Oile nitie ndalo cha Sarofa cha niluonge ni Imperial Hotel. Raila to nitie postground. Oile no oro ji. Gigeche. Raila tika rally ma Raila wuok ni tip. Oile no oro ji. Gigeche di no tong sports ground and ok nena tugo. And ji no tong ne ke ne giromo gi yudhe mag Raila by that time. So gini oken wendo. Then nyakingeni from 1960s Jaluo no bedo military no bedo turn into a military base political. Nikech serikal no push Jaramogi to the wall ma Joluo fail ni kara jogi dwano nego. Because nyakingeni 1969 no negi ji mang'eny kabisa Russia. Maga some of the things mababu gini dwani waike kapet wanyone. Yes, waseiko gi for so long. But it doesn't mean ni ok we walk par. Inoka Abdi. Adwana pimni from that time. Kobiro to Moi bing'ene kodonjo to gore gi Jaluo kapisa. Monegre gi kembni wa. And penjo rengo. Chieng' mano ka en interview penje specifically because some of our friends negi tiyo go gi. Penjo rengo ni sama negi divide Ford gin makoro support Michael Kijana Wamalwa against Raila. Penje ni youth Sadima no tho. Mung'eyo. Mane Joluo ka. Is on it again.
Yena moda penji ka Abdi mabende koro wuke news wuke iluongo nango oboke ka achiel kod bende ute fwambo mopogore opogore. Nitiere picha moro mabende ne tang'e ka gipakore kendo giwacho ni wanyalo gima nowacho statement mane wacho ne nyalo wacho nango. Ing'eni Kaka wuod luo ka janon siasa. Ing'eni gimoro nyalo bet marach. En mana ni gima ineno Abdi owacho cha. En owacho gima nie chunye and rekode mondo ji one. Bing'eni ji wacho ang'o chien kae Steve. Some of us wawuotho Kisumu kato jomoko osepango nwatho. Koro bing'eni pok gibiro magi wacho live. Emomiyo ok ing'eyo. Wawuotho to some of us osebedo kabedo trailed gi special unit ma wakia kuma Gachagua gole. So look at Trail Boy Akoth for the last 3 to 4 months. It is in record, policemen. For the last 4 months. And we have them captured on CCTVs. Tie double cabin moro kanyo, mar Vivo. Twine number plate, moro modogo kunji. So it is not near Abdi, no. Need people like Abdi do not exist. Don't kada Kisumu one kodegika. You mukete list ka. Some of them are murderers. Muse negoji around here. Gikmaka luma lando. Manyiso ni Migori be wango. Manyiso ni every town negi ilodanga wach nango. Negi jotelo mabende koro timo operations go. Ing'eni Steve. Gimoro dogo Kisumu ka. And adwa na wuok kuome. Gimoro dogo Kisumu ka ni jotelo moko ma ok jo Kisumu ka are trying to train militia. And gi recruit joma ne gin jorobari chon. Gi recruit joma ne nego ji. Inyalo paro gir sibio mar jopeng moro mane lorcha. Inyalo pare. Some of those funny characters mane ni gino mano gol kama koro Jacob koro temo loso peng koro bet maber ni. Joma ne characters maricho kate giga ng'ap gidok gitiyo kamoro kacha. Gin joma nigi characters ma gise participate in a lot of murder cases. Ng'ato lose as a militia. And kendo weaponize it kao jowa moko matindo gitin, and that is why wasenyiso police mang'eny ni investigate the issue of guns. Bundi ni nitie lwet jomoko onego bedi. And in videos mang'eny kata ino nego bini sero mogo nitie kanye ibiro neno bundi ni almost 4. Kapok wadhi break ada mondo iwach na gimoro ka. Nitiere wuod fwambo moro manogolo ka Abdi ne wuoyo kendo ne wuoyo mbele PS Raymond Omolo. Oganda moko wacho ni Abdi nigi teko maromo nade manyalo wacho wachelacha mbele PS Raymond Omolo keche en wuod luo mabende samoro ne nyalo kelo kacha security mondo bede yono makare. Wachna gimoro kanyo ne oganda ma samoro nyalo bedo gi paro mopogore. Babu nigi teko mane mar luongo press Nairobi to wacho ni gidhiyo mabe to gidhiwe widows mon gi nyithindo macha ma Abdi no wacho ka ne function ma PS. Abdi en ng'ama tin. Na in ba penj in that context. Duoka moro ni monde. Ing'e gimatimo nyise en mana aseduoki. We are wrong as a society across the board. Mane duoko mami. Kenya is ethically a rotten society. Alamonde maka gi kanyo. Wadhi break matin kang maduogo nyakora Mgajwang to podwan kande ka achiel koda Atito. Owacho kandi gik ma ogando nengo be ni winjo nyakora Mgajwang kende aro chir mabende ngodo kande mopondo nyakora Mgajwang kete mana chunya gi TV odogo bang sama chuok. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
Waburu wach kaka oganda, watwak kaka joot achiel, en mbaka mar jodongo, mbaka kod deye, mbaka mar ojende, rowere kod nyithindo. wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe, pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Garden is located just next to or near Mamboleo, near Mount Sinai Hospital, it's just about 5 miles away from the Kisumu city. It's about 10 minutes from the Kisumu International Airport. The Elite Garden has a lot of private space. So if you're looking for such private space in Kisumu, then you have it, the Elite Gardens. We have rooms starting from 2,500. We would have rooms going for 3,500. That is for bed and breakfast. Meals, we do meals on order, and of course we do fresh food. We have tilapia, we have kuku choma, we have mbuzi choma. You want the best pork choma ribs, just visit us. Be thinking of where to host your birthday party, just choose us. We'll give you the best package. You are probably thinking where to have your surprise baby shower, surprise your loved ones, your family gathering. Just choose the Elite Gardens. We're here to serve you, and we're sure we'll give you the best. Ma en duond Onagi. Kamano nyakoramga juang kamora mara mitire ka thulo makende mar Chuny Onagi TV kendo telo mar ariyo kama wan kende kaachiel kod moluor Michael Atito mabendo godo mbaka kono menyugwana wanyiso wakacha kaka bende chenro dhi kach koramga juang chutho to wechego mag njore mabende samoro timore kone gi kone. Atito yina moda penye ni to gigo mabende samoro timore ne chopoga kamoro mabende koro oganda koro kaw chik gi elwetegi. Waneno ka koro counties ma Nyanza chutho to joluo kata kaachiel kod jotendwa gi gino bende koro giwacho en ni onengo bed wasiro tend Samuel William Ruto nikech ber ma bende koro kelno pacho kandie, to nitiere bende oganda moko bende samoro wacho ni Ruto en one term. Un kaka oganda ma bende samoro koro siro serikal wacho ni blog na serikal, ang'o ma bende koro udhi timo mar neno ni urito territory mar Samuel William Ruto? Watemo timo gik mang'eny nekech waempower oganda wa ok watimo tima rhetoric politics ma joka timo ka mare ni wadhi obi ka wago tibi mtialala warengi wan kata machiegni nyocha ineno kwa dhi Jua Kali kacha manyocha wa host Jua Kali Sunset ma ineno kwa miyo gi through PS Omolo
ne wamiyo gi gige catering in full, to gi PA system, to gi kombe. Makoro among themselves, ginyalo hire, because gin gi bura. Ginyalo hire those things among themselves, ka gin gi liel. And two, aparo ni chakre wawuog e interview ka to date, wasenyiewo penga 14 no jendewa. Hey, less than 3 weeks, usenyo penga 14. Ya hapa ni wasenyiewo peng 14. Tie moro ma kidhi kona shop yudo peng manyien. Atito nanga chiel moro kele studio ka. Yes. Yegun buti motich mamuhimu. Mondo wamany go wafwamb godo weche. Yes. Mano ni kare. Mano tundo, mano dhi biro. Mano dhi biro. Producer, wadhi do penga chiel mar manyo weche mag fwambo. Yes. Koro nitire gino babende samoro oganda moko ma support William Ruto genuinely, ma samoro wacho ne sirikal modongo bene wasero. To kumachielo nitire luoro kaloro kod samoro bende lonje mabende jogi nano ni ka ngasiro kato samoro gimoro nyalo timore. Iwacho ni samoro polisi bende okoromo, bende wan kaka jogo mabende samoro no gino mabende samoro sirikal timo to dwa ensure ni William Samoei Ruto odok e telo. Bende nitiere chenro mabende samoro timo mar golo luoro ma jo ma wacho kacha to tam nyalo bedo kod achir ma wuogo kuma wacho ni an William Samoei Ruto ma siro amiyo kocha. Mano miyo wawuok oko mondo wawuog ogandawa. Mano miyo nyaka wabed kod joma nyalo biro e stations ainagi, radio stations, mondo wawuog ogandawa. Mondo ji kik luor, nikech there's a lot of intimidation from the side mar one town, kata Kisumu waka. Mane kor manyoch gidhi goyo Homa Bay. And mane gimo result gima ipenjacha. Ikigo kori ahinya, kata kichaya rach. Ng'eni sani koro rengo kadok Homa Bay to ng'eyo ni Gladys ok en mama manyocho yanyocha. En mama ma Homa Bay no obet guom mar ogwal. Guom ogwal e Homa Bay. Nyisa ne mama koro pogre gi ineno ka lesson moro to opuonji kanyo kose. Yes. Rengo dong nyoch dhi Homa Bay to yanya gavana. Yanya kochung to yenyo. Kendo wacho yeche mbuch maricho kabisa at his age okonego beno wacho weche aina. Oko higa kata na jakom. Ng'eni chon jakom anyalo paro ni kana neno jakom kiko kodhi iko sepne mokuk ma jakolunje. In 202 makore ka gichwanyre gi Moi to address press wacho ni ne ndalogo ing'eni jakom was in 202 jakom was in 50s, early 50s or for late 40s. So king'iyo by that time jakom ne kiyudo kane baton moko gi oyaw ndalogi wacho ni mane en chiyo koka ene mugudumut mano no nyalo yanyi kabisa. So orengo at the age mar jaduong' sani ochako timo gik mane nego bende gitimo at 40s. So koro miyo cha yie kod Nyawang'aya no kabisa. Ng'eni Nyawang'aya ni nyar Kisumu waka. Mano nyaka no. Ma unu sire. Gimono timo chaber. Yie kode. Kilonge no diso lady. You know, I don't watch you. Politics need respect. Yeah. Gladys will not go no the pan Orengo. But Orengo sebedo kochayo jotendwa mang'eny. Kani iko wuon Nyikala, I can remember. Kiko, what does it mean Nyikala wuon? Wuon Nyikala. Can you remember no Orengo no biro to moso ji? Joma no nyalo moso to. Joma no yudo moko nitie mano kalo. Mok no moso. Jotelo wetene. Sebedo gi Orengo chayo jotelo. Kwaya gi mar siasa no ne wano ka last week kacha magano mar Sunset ne obago kacha chenro mar konyo kata chung kod Jua Kali e yor matimo na empowerment. Yes. Nyalo timone highlight ni to ang'o ma kata empowerment no bende samoro timone Jua Kali no odhi nade kod gi kata bende samoro chenro mabende ngodo machalo koda bana. Wachako gimoro through mabedo supported gi PS Omolo to telnegi gi Boya Koth. Wachako gimoro milongo ni Hope 20. Hope 20, it means hustler, opportunity for progress and empowerment. And ni wafwenyo ni Steve, let's say nikidhi sani Jua Kali,
Jokale nigi group 14. In these 14 groups, membership temani Jokale and almost 25,000. 25,000 people don't ngeni gidhi Jokale kacha to gi chulocho because much life gi report from morning to gi work gutin. Moko seche moko nindo nyaka kanyo. Lure ni tich chal nade. So it means ni onge ngama nyalo dhi Jokale monge 20 bob. Nikech onge ngama nyalo bet the whole day moko dhicho. Ibinja. So Hope 20 en gima ne wawacho ni kwa solore. PS onyiew gik moko manyalo miyo uriu. So now what now we are doing for those groups and what are first? Gi yero leadership gi yao pay bill gi bank account under Society of Hope 20. Hope 20 is a society manegi certificate. Then korinyalo yao accounts mar Jokale using that certificate of Hope 20. Chala gi Rotary cha. Maninyalo yao branches mag Rotary through using the certificate of Rotary. So this Hope 20 jogi ne wayudo ka Jokale nigi, let's say ni jomo register mokwongo then 10,000. So kagi chop ko 20 bob in a day. Mane singa 200,000. Dongi. 20 bob in a day by 200,000. In 200,000 in a day. Mano pesa dina a month. Ong'eny. Milion auchiel. No, kono ng'eny okwaga goya. Mondo kuri ng'e gima what Mano it means. 200,000 in a day, yeah? Kora mga jwang pono kacha en kacha gi ote mora mabedi nyalo medwa kandi wan kandi kap sama tito ka tito go kacha kwande manyiso ni to chalo nade. Wadwa ni to chalo nade empowerment mabedi negi kelo ni kora mga jwang ona kabene no gichopo kacha sunset koda mwandu mopogore mar siro jogo ma tiye sector no ma Jokale. Kigoyo kwano no, kigoyo en 6 million a month. Kigoyo times 6 months, mano 36 million in 6 months. So in a year in 72 million. So waketo gi mondo giriure. In terms ni ngamo register gi 20 bob ni. En koyo yudo liel as a person. Because ngeni jaluo valu liel kabisa. Jaluo ngeni nyalo choko pesa liel 1 million but okinya choko 1 million ma nyathi mondo bi osom kata na America. So one en ni kongi sekiwa gima miyo jaluo matimo biashara podho. Dhano podho nekech jatuo gi liel. Macha was phase 1. Macha en but component ni korka yaunigo. En ni gika wamiyogi mondo oriwgi. So wamiyogi ni uchako gi gimoro. Ng'eni jaluo ero ni wachako nang'o. So PS miyo gi gimoro ni chakuru gima. Ma en catering full PS system. Ki higher it can go to 100 and something thousand. You see? So sama kata 100 kata 150. Koro one sama gidhi choko pesa ni. Okodhi yuago liel kende nikech onge liel mose yuagi Jokale sani ma gisetiyo gi 6 million in this year. So it means ni kata ka gitiyo gi 6 million a year e yuago liel. Office dhi dong' gi pesa ni. Pesa no kende bank manitie cha ok ginyal nyiewo. Ginyal loso sako kanyo kendo machielo magi nyiewo lobe magi gere ute kanyo magi usni ji. Magi tim real estate. Kata magi dage. Wan gi pesa mang'esas but wana joma riwa wa tek nikech gini ng'eni wagoyo bura almost buche 4 for 4 good months. Ka was struggle on where to launch it. Idwa kelo ne jaluo gi ma worth 4 million lakini ng'eni pod omuoch ni jaluo ni jogi chaka gima dhi kwalo. Idhi kwale nade tikelo ne pesa ma worth gik ma worth 5 million. Iriwe oyaw account magine yiero leadership. It is their own thing. Giyiero leadership and gindiko jatich mar run that thing. Mano mami ichulo ne gi office for 6 months. King'eyo chenro ni nyalo nyiso ni to mopogore gi macha bende un gi plans moko ma un godo mbele. Wan kod gicha mang'eny nikech wadwaro ni mondo Hope 20 orienge Luo Nyanza mzima. And nyaka ing'e ni kata Equity Bank gini nyochakre nade. En mana ni if ka wan gi vision
on gima wadwaro as a society. Pare ni en gima let sana Steve. Ni all these years kwana SACCOs madongo in Luoland. SACCOs madongo Luoland. Mar jolu. Tell me. Nyisa bank mar jolu. Ang'e moro iluongo ni Girwa Sacco. Girwa Sacco hiyo kinya kwana mang'e SACCO mikwana Kenya. Luo as a community. Waonge SACCO. Waonge cooperatives. Then one give which kind of leadership? Steve. Waonge bank. Manyalo miyo kata na ng'at ja yuanam kae mana ma yuanam manigi yie. And I have people nigi yie ka. Waonge gi such kind of arrangement manyalo empower jowa. Mondo koro wayud gimiluongo ni ng'eni jogi ne nyiero kabisa ni joluo dhier. Gino joluo sande. Dong neno ko lando mang'eny gokimi gang. And that is now the question ma wan because wamiyo President William Ruto ni onge chieng' mwaseneno kuche magin rude. Steve isenen. Samoro nitie. But isenen. Samoro ama poka wuoth. Ya simu ni samoro. Wachoka gimi isenen. To dong jaluo man nditi isenen. Ng'eny kabisa. Koro mang'eny mineno gi en ni wuotho koro makaka to itemo wacho ni wan no chawa. Okelnwa nyaka wacho kimi ka gidwa tieko our numbers in population mondo gidiwa the projects and development. Okelnwa wacho kimi ka gidwa tieko ni we cannot determine leadership because ne ging'e ni wuodwa manyo presidency. So that katunde election to girigwa out. You see? So sani we are now questioning those numbers of Kikuyus gi marwa. Erokamano jaluo be ma kendo mona ng'wen abich auchiel. Wena wa shift matin, wano ka bende gino ma samoro bende tulomikelo koda siasa ni jokoro oganda wuok kacha dwaro jatelo ma bende koro samoro giyiero, tie jok ma bende wacho chelari adek. Ne jalo ma bende samoro in kaka jalo ma bende koro blog ne sirikal kendo support sirikal. Nitie jogo ma bende samoro ok ne ber William Samoei Ruto kachiel koda telo ma bende en godo ne. In kaka Michael Atito Katito nyalo nyiso ni ang'o monego gitim kata wach mane be minyalo nyiso ne jalo ma bende samoro ok ne ber ma sirikal kelo ka bende wachiegni e yiero mar 2027. Steve, sirikal adwa ni mokwongo nyaka ikwongi determine, nyaka ikwongi nini, ikwongi ng'i and compare the government of Uhuru Kenyatta, the government of Mwai Kibaki, and in a span of 10 years, and with Ruto in a span of 3 to 4 years. What has been done? Kidhi, ni winjo ka Karoli wacho, ni Magunga, Sori Road. Uhuru nowe kotimo nothing. It is now on 28 kilometers. Done. Kidhi Outer Ring Road, nitie moseger from Beta Keni to which extent? And my mommy Uganda wanyaka wami jowa information mondo ngi still. Sani kidhi simu, you just go a Google kachacha. AI is an serious. Okelo ni exact project ma sirikal osegero. Projects mage ma sirikal osetimo mamori. One gi chichni mar ongoing in Kisumu County, almost 43. Ma up to the current budget, gin gik moketi, ma the current budget is now going to maybe do the almost 99% of them. As we speak, hapa neno kata Talanta Stadium. Eno is class. Ndo ngeno mie ochake Raila Odinga. Talanta Stadium. So Atito wami kwa serikali osetimo. Ndara mane mawuok Londiani, Muoroni, Chemelil, Kabiro Mamboleo. Kata in kikali nene. It is closely done. Nitie gik ma wewa kapok idhi mabor, development kata gik ma sirikal timo oganda nyalo wacho ni ber. Talanta Stadium mewacho ne ogere gi around 48.8 billion mar omenda ma jo Kenya. Iwacho kacha no chake Raila Odinga ma bende ber kabisa. Giesa machalo koda kama bende Kenya ne dwaro stadium miloso gi omenda maromo kamano. Was it a basic thing? Aparo ni such kind of a statement. Be aneno nyaka moro kane. Be mano is my post madhi timo immediately ka book station ka. Is it basic? Madhi dhiga X. Gimi kelo no. Jatelo moro nyocho wacho interview Sifuna. We don't need such kind of leaders. In fact, it is a foolish thinking. Ni Kenya do not need a stadium. Ni okay. No, we need it, but Steve, adwa mi sense ma wacho.
kara pok wago peksen ni CBC en ang'o. And pok wabedo kinanan gi nyithindo madongo. Steve, I always I'm in charge. Kech. And Iwacho ni mano is the most expensive stadium in Africa. En adier. ing'eni jo Kenya ohero gik magi hype because of this. Ja Kenya ok ong'iyo gi support sirikal. Ja Kenya ong'iyo gi gore ga gi sirikal. Gin giyiero sirikal to gichako gore go. Ling'a Steve, adwa pimo ni gimoro. We have kids. Wanyuolo nyithindo to wadwaro ni gibed gi ngima maber. Dong en adier. Ronaldo dong obedo gi ngima maber to kosomo. To Neymar to nokogoche stadium machalo kamano. Those are the standard of stadiums ma jogo training. Those are the standards. Is Talanta get to a standard mar football masani. We still need more academy. There is a question mabende biro kadwa mana dwoka mandi. Bedo gi stadium is very nice mabende ber kabisa. To king'iyo pesa mane okawo moketo stadium no, will it be worth kano kawe to loso godo kata kembe moro mabende ne nyalo konyo jo Kenya yudo tich? Kata ge sama owende bende ndiko ji. Nitiere revenue mokelo kose nogolo mana oko ma jok matiyo kanyo te cholo. Is that revenue mokelo? Stadium bro kelo revenue mang'eny kabisa because ng'eni kanyo dhi go e Africa Cup of Nations. Ng'eni kanyo be ema most games sani kodi brogo. Kata gor gini most games brogo Talanta Stadium. It is the best stadium around Africa. Watemo wakalo nyaka mag Uganda manyo mpaw Uganda mane lich. So ji ok nyal ng'iyo gimoro in short term every time. Because ing'eni sama igero at Talanta Stadium no, to one of doctors are also on strike. Ok chulage. Nurses strike. Wano ka gino bende timo to wano ka there's a lot of bill ma pend mar teachers poko chul. Cost of living be jogi wak ni malo. Do you see that ne nyalo gere gi pesa mo matin to moko gi ne kaka nyalo tim balancing? Ok inya timo gimoro nus Steve. Bete timo gimoro dichiel. Amome na engineer, do we start with basic? Basic ma Kenya, I think ni Kenya poko chung. Kenya is running. Manyiso no ngo beno wawachni. Doctors no doc county. And I think ni mane kama we should amend go constitutional. I'm one person must still believe ni health should belong to the national government. And it maber tajo on health. Ja Kenya they complain about Talanta Stadium, gi billions mokete. To ja Kisumu complain about corruption on the national government. But they're forgetting Gimatim Rema in very serious more concerning the facilities, my local. Steve. Go on our local health facilities. What is happening there? Ngoma timre local facilities wa magthieth. Victoria dogina no kan tell when more Victoria Hospital kacha. County Mae Geothru. Aneno post marika me accuse Dr. Gregory Ganda. Yeah, his name is being mentioned. Joka mentioned in various things because at one time no set time mondo ka hospital no mondo giloke private hospital mondo ochake ni Milimani hospital. It is in a record. At one time we struggle mondo gikete cancer center. You see, and they got an investor in 2018. Magi Bureau investor was supposed to invest 5.6 billion. I don't know where that thing went. Now, Sanike Ndogi do get another formula. Punda. But what is happening is this, Steve. And I don't fear. Very just say anyone no chuo very brave. Kwa face gimoro to we face it. Okinyal moch need wakao Victoria mo ketne jo sickle cell today. Tima Geothru mondi lock ya cancer center while governor Makisumu mokelo cancer center migere Geothru. Karakanya kukelo mana investor. Samano dwa loke no loke kanya ungane kia koso nyongo ugosawe. A meeting was set him. Gin governor is in it. Was governor aware nini the local private? The team the privatization. Mano mokungo not I don't know. Kana aware.
But masani ni gimatimore sani ni to Mm. is aware. And I have the minutes. Ni neno kana post nyaka the minutes. Mm. Ma governor was the one chairing that meeting. But no, we are now we are penja kaka Kisumu. Cancer center wigero Jotro ka maduong kabisa. And I think the modern one in the western part of Kenya. Mm. Kaya investor muru biro kwedo wagero cancer center. Karo kodhi ogere Nyakache. Victoria ni emanyaka ka akadoni time ng'ado wakapoka penj gimoro kandie koko mabende ikelo kata mana tulo mane toke pek marwa ni ikele mana nikech siasa yoroga jal maber. Governor mari en ng'a Atito 2027 Kisumu County. Pod aonge gi governor. Mm. Kom mar governor, it is a decision ma pok amek. Mm. Yeah. Ase mana make one decision ne adhi support President William Ruto, and that is my focus. To iye ni mondo to wach ma zoning ma ojo ODM wacho ni to inyalo support koso. Nitie gik mang'eny ka wacho kate wacho ODM. I am seeing ka President William Ruto dhi gi ODM as a co-partner. When I say co-partner, I mean ni gidhi baro serikal 50-50. And aneno ka idhi mi ODM deputy president. Yeah, because ng'ang'ia committee cha mar coalition talks manyoch gichako. Committee manyoch olose, you can just see kaka olose. Aneno ka muok ma Jauma Bi ma ng'at Gladys Wanga ni kacha. Nitie ng'at Oparanya mani kanyo in that committee, nitie ng'at Jo mani kanyo in that committee. So most likely and I think President William Ruto should go with Oparanya as the deputy president and get my calculation. Oparanya wuok Kakamega. Kakamega nigi 12 constituencies. And aparo ni moduong e Western Kenya. Gi constituencies mang'eny. In the same, en gi kura 800 and something thousand. So kimede ni 2027 onyalo register 1 point. So 1 point mar Kakamega no will influence. Kakamega has always been voting together gi Busia and Vihiga. And ng'amane ka okra no en Jakom. So kiketo Oparanya as a running mate, nikech noringo gi Jakom, ichako kura no gi 2 million ng'wech. Kore kidhi laro mar Jobukusu community, kore kibiro Jaluo dog medi 1 million kata 4. Game is done. Kimedo gi Rift Valley ka wan Mombasa. Ng'ato wacho ni Ruto kudhi yombo nade. Ero kamano, wadhi bedo kod gi twak moro mana ma wa analyze koro siasa ni. Wadhi ng'eno to possibility mane ma samoro William Ruto ne godo mar kawo kura kata ka mar bede telo no. Telo mar ariyo. To jog ma bende samoro go kwandgi to gineno ka koro pa William Samoei Ruto onge kura. Tano ka ikele ina format moro kacho bende samoro nyalo neno ni kara onyalo dhi gi kom no. But mano wadhi loso dichieng' machielo nikech sa Aini ye wang'ada na gi kany Korom Gajwang'. Erokamano kuom ote magi miro no kany Korom Gajwang' ka achiel kod bende thuolo mari miyo obedo godo kandi. Kapok watieko tadhi mi kacha thuolo mondo mi miwa wach mogik ne jokanya nam. And ko oganda agwenda Luo te. From Meru to Mwalo kor go ochok wang'e dongo. Kolo ringo kucho. Ko oganda Luo ni wa support President William Ruto. Gima pok watimo kaka oganda. Pok wabedo patient ka ng'ato nie power. Mwataye, mutiyo for 10 years. Moweyo mondo wane ane kunyalo saditiwa. For the first time ako Joluo ni wabede patient tok Ruto ka. Wane ane gi matunda magino bedo patient no nyalo miyowa. Ruto ni obedo patient e buo Uhuru for 10 good years. Kikigal ni ok ne yanye, ne yanye, ne gwe, ne chaye, ne ridicule, ne wacho ne all sort of things. Jatiji joka. So let us, one big long one jotiji jolango, let it be for the first time. Mondo wane product mare in Karuto koro wuok e loch. So akwayo Joluo te no riwre tok William Ruto. Wamiye presidency for the second term, wamiwa serikal, wapog serikal, wogere pinywa, then wabiro go kwano kanyo nikech koro yawuot wadhi bedo koromo. Kata babu gini pokoromo, pod ginumu malich. Erokamano nya Korom Gajwang'. Iwinjo mano pacha Tito Michael Jandiko mne
sirikal mbui nyakoro mga jwango kamana kautul makende magwero kamana madunga nyabene jwa mabene to kamera kacha wan gi ilungo ni Felix Omondi manja picha moro kande kachel kod na Dendi Aukeyo ja press mano Jane ya Migori County kachel kod wan bende kandi kachel kod Maureen Oure nyakoro mga jwango mabende Medusa machenuni kachel kod ni Mandela Nelson Okore mano wodo fonyo Jerusalem dala malany krom gajon kamane tai cheno enan Steve James aka nyakwan nyoronyo wan kangiru mabena on godu dicheng makawuno eni letloda chiel okto onyuogo oritu masane ero kamano maduonga enya ma en duond onagi.